ene moneno ni kicho nyalo hold delegation jogi te ok nyal hold dango ok nyal hold so ng'ato go kwan omiyo kwan ma Gachagua goyo is not kwan mar piny en kwan ni odwa ni mondo United Opposition ka ene ma jopiny odionene ni onyalo timo onyalo but you see nyalo is not just monetary terms nyalo is not just the number of people minyalo hold again nyalo is also looked at differently nito ere kaka going forward idhi treat jo Kenya idhi treat jo piny idhi treat jok ma in godo to bende weche gi are in tandem gi gik ma piny dwaro ere development project development records kana development aspects ming'iyo in terms of going forward it's not just a matter of holding delegations ma biro chiemo people will biro chiemo to timo nade biro dhi nino ka nitie wan kata gi weche mag okalau tinio ka jomoko jopiny moko wacho kujo ni gas wadhi biro tedo go to kura to kwatim nade ok wachi so the same thing ji nyalo dhi chiemo kaka Gachagua ginyalo wuok kanyo gi allowance moro matin ginyalo rwako t-shirts go gudu at the end of the day to mane ruma gang'o gi kanyo because no se olne gi bas matero gi ang'o matero gi Wamunyoro omiyo ano kane kanitiere any worry about Wamunyoro holding delegations and the rest en otimatima gire monyatim nade mo wuok godo but again ka jopiny oyieri omiyi the mandate to ok obiro bira select people obiro ni ande nikech ing'eni king'iyo kaka mana kaka delegation ne dhika en mana jo ma jorabuon gi endi kana ochorore mathin to okawo joma emoketo kanyo machiegni nikech ing'eyo the relationship ma kaka gin gi makocha kama kocha endi jo piny jogi ng'eny so jo mamo kel go endo ibiro gin mana jorabuon moloko nying gi ema thoth gi nitie kocha but that is the scenario but again we give it to him ni otemo ni kaka no wacho no odhi bedo for 45 days mochore to 55 nendo otemo kaka dhano but that mano to kaparka jatenda ma Dr. William Samuel Ruto koso nindo nikech ne Gachagua romo gi nikech ka en koch no dhi romo gi ji to kan ji 500 gini ka iwinjo ka mo romo gi ji en 10,000 15,000 20,000 omiyo okopi to pod en mabor thurwa let him also try his luck but again mana kaka iwacho anasebedo kama koro wantiere kane sako ma wantiere kane gima kata ja rabuon wacho oko kacha en ni en wuon kaka Gachagua to ginyamie kura mano ja rabuon matimo nade ema wacho omiyo ochak manya chon kaka onyalo play gik mo wacho no play king maker gi to donj ge opposition kaindi to oyud kaka gitimo nade kaka giloso but again mano endo bro luwore kaka opposition itself or reorganize themselves Ero kamano wakili Cecil Miller antiere